Kawasuri nyakura mogeni ogai mar DCP Rigathi Gachagua omedo seyo jatend migao mar arita ma owacho ni tij kedo gi maundu kod njore otamo. Gachagua moloso e kaunti ma Kirinyaga omedo goyo agoge ka opoyo kit siasa ma kweth mare nyocha ne oketo e gwenge ma Ol Kalou ma omiyo gi loch. Bende omedo ni yiero ma Ol Kalou nyocha en PM e kinde en owuon kod jatend piny William Ruto. Harambe! Omedo dhi nyime kod puoyo loch ma Ol Kalou yiero madundo ma ja DCP Sami Waweru oyudhe loch. Gachagua okira pilo e wang' Kipchumba Murkomen e wi rem rakruok kod jonjore pachoka makoro kelo kuyo to kod luoro kaka mag yiero. Tunakuuliza Murkomen, vijana wawili wameuawa na polisi ambaye ulituma Ol Kalou. Wewe hujashika hao upeleke kotini. Alafu unasema ati Kenya hakuna shida ya usalama. Ati there is no security crisis in Kenya. Iko. Itakuwa namna gani police service imeingiliwa na goons? Imekuwaje maofisa rogue police officers wana take over Ol Kalou wanapiga tear gas mpaka county commissioner? Gachagua ywak ni jonjore kod joma undu kelo luoro ne joket mwandu to kata na welo mathinyore pachoka bende nyaka beda kicha. Kwa hivyo Kenya is not safe for tourism. It's not safe for investors. Lakini sisi wa Kenya vile hatuwezi hama. Nyinyi watalii mkae huko msiumizwe. Investors mkae huko. Lakini sisi wa Kenya hatuwezi enda. DCP okonijo Kenya koro biro ritore gi wegi. Murkomen kod sirikal ogobad gi piny ni jonjore obembo. If the state cannot protect the people shall protect themselves. Katigua. The people shall protect themselves from goons and from rogue policemen. We have taken this nonsense for too long. Gachagua dhi nyime kod nyiedho ne jatend piny William Ruto e loch ma Ol Kalou mokoni nyopiem obede kind jatend piny William Ruto to kod oganda ma Mount Kenya to kendo nyudo Ruto e lo. Walter Nyambaga, Ramogi TV.